Maheo Nases 20 kaonti ma Siaya oyudo hinyruok ka moko kuomgi dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Siaya County Referral bang' kweth moro monjogi. Kaka Steve Biko lero, monjno notimore kinde ma Nases go ne ng'anyo oko mar apisi mar tend Siaya ka gidwaro mondo chop dwachgi. E odiechieng' mar 13, Nases ma Siaya nodhi nyime gi chenro mar ng'anyo kendo bolo tijegi piny ka giluoro boma ma Siaya kod limo moko kuom apise mag kaontino. Gikone to wuoth nokelogi e laro mar rangach madonjo apis mar gavana ma Siaya mane giyudo kolor. Bang' rem donjo e apisino, Nases go noramo mar bago ng'anyo mamuol oko kae. Mana kadiemo wang' nono, kweth moro nochopo komanre kod ludhe e lwetgi kendo chako rodho jochiw thieth go. Kata odoko nobila ne nitiere machiegni kindeno, kwethni nodhi nyime gi rodho Nases go, gino manochuno obila mar diro risasi e kor yamo kendo keyo Nases go, kamoyo 20 kuomgi to noyudo hinyruok. To kawuono ne wawuotho e offices ma wadwaro ni onego bed ni address issues wa. To kata kamano ka wachopo ka gavana ma Siaya to wayudo kolor gate nok wadonji. Osebedo ka plan karaguns kaka gidwa atakwa. To daka matin to polisi bende ochopo. Polisi chako shoot in the air to guns maimiyo rungu ka gavana owuok ochako goyo Nases. Guns gi luwe mondo giwuok koda gigogo Nases moting'o mana firimbi e lwetgi, oting'o mana vuvuzela e lwetgi, to biro mana ratiche mondo yudi. Okwamor. E twak margi gi jofwamb weche bang' limo jowetegi manochwal e od thieth ma Siaya County Referral Hospital, Nases go okwedo tim makochno ka giramo ni buok ma kamano ok nyal thiro chenrogi mar sundo tend kaunti ma Siaya mondo winj ywakgi. Nases 20 mohinyre, an achiel kuom joma hinyre, simbe wa okwa, an achiel kuom joma simbegi okwa. Okwamor, kendo wan very disappointed. Wadwa ni gichul pesa ming'ade mshahara, third party deductions, magin ging'ado tok chul pesa ni akia kuma gitere ni chuli mana net salary modongcha. Kawa wuok nwa manyo ratichwa ama tiyoro nwa guns. Wadagi CBA return to work formula ma 2017 SRC circular acute shortage of nurses magigik madwa ni mondo bed address. Arwe kod monyo makamano, Nases gosingo mar ndiko dhogi e tesendo bila ma Siaya mar neno ni obila okawo okang' mowinjore ne jonjore go. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.